Kaluwore gi ng'anyo mar nurses kod jopim tuoche ma koro dhi nyime e kaunti ma Siaya. Moko kuom jopiny ywago midhiero ma gikale mar yudo thieth e ute thieth ma piny owacho e kauntino mar gionge kod nyalo mar yudo thieth e osiptande mag ji giwegi. Ka giloso e sach chenro mar yudo thieth maonge chudo e kar chung' od bura mar Arieda, jopinygo ywak ni yuto margi nok kendo ok ginyal yudo omenda mag ndikruok e okumba mar thieth mar SHA, ka gikwayo sirikal mondo mi orang malong'o yore magayo chudo e okumbano. Gie kindeno noyangore ni tuo mar malaria kod mano mar wang' gin moko kuom tuoche mamoko kata mamako oganda mathoth e alwora mokiewo gi nam Lolwe. Onge kuma inyalo dhi koro ka wana gi to wach mar SHA bende ohingo ngimawa. Koro SHA no be kata kidhi dhi chulo to in ng'ama pur to kaka iyud pesa midhi chulo SHA malong'o no bende onge. Sirikal bende golie tong wang'gi oko to wan bende wan mon liete. Onge kaka dwayud pesa mwandiko go SHA. Koro gitemie golo yath mondo giketi osiptal. Weche mag SHA pok ji mang'eny odonje kendo jowa mantie gwenge mopogore opogore iyudo ka pod gin gi thagruok e weche mag thieth. Sani bende e gwengewa ma Siaya ka ok osebedo mayot ne ji, to nikech iyudo ka nyicha nitie strike ma nurses kod clinicians nwawinjo ni ok osebedo ka tiyo e yo makare nikech strike mane nitie. That has to cause a tremendous concern for a lot of people, because with our aging population all over, there's a lot of medical issues that need care, and if it's not being handled well, then it causes even more problems, especially in areas where the people are not rich enough to have the money to go outside the county. It's even more imperative that they have good medical services.